State House, Wadigolo, Ruto. It was not possible. So Gimono actually any man president. I record a bit fair. I watched the president for the next 5 years. Kapo kwadi the next mabobro yombo. For the next 5 years ni. Wadwaga agakoro wadak makati yonge. Awinja na paro mabende Meshack bro bedo ka chiwo kanyo nikech kama na jatend piny Kenya ochamo muma mabende doyage kaka jatend piny nitiere moko kuom jotelo mabende nowacho ni ok gi recognize presidency mare. Dibeni koro chopo kinde makoro nyaka koro alwara badwa piny nikech koro jatend piny ene jatend piny ahinya kaluore kod seyo mabende nosiwuok kata na kinde mokalo. Jotendwa moko mabende nok chop kata mana e limbe mabende nosebedo kotima. Ng'eni moko kuomgi kaka kuom ranyisi mabende notimo mogik county ma Homabay homecoming mano mar Daktari Raymond Omolo. Erokamano. Akia kumane wagole idea moro kata jo UDA no gole idea moro ni kaloso nyasi dalana to aluongo jowa mwatiyogo. To jowa mwatiyogo happens to be public figures. Nito nyaka jotelo megweng no tebi. Where did we get that? Manon wagolo kani. Anokane anything wrong with leaders Maluo Nyanza not attending homecoming mar Ray Omolo. That is a personal decision. Mangato wacho niya, Ray nogwela e homecoming ne. To kata kamano an gi dich kuma kama e weche na mamoko either mag dongruok kata whichever. Kata an gi thuolo adhi gino. Kisedhi to you happen to meet Owin. You happen to meet ng'amachielo mabende no welcome ano biro. Ere kaka gini lokore maendeleo ni koro nikech no kwadhi e homecoming mar Ray Omolo koro mano koro wabiyudo maendeleo. How the hell did that even begin? No. We atiek gima wacho. Mana mapiyo kapok awinjo chance. Okoro gik makamago kipwatud gi siasa ni wira ma ji okodhi mano koro maendeleo onge. Gima ker bire muwinjore kaka kawuono kage wacho kendgi. Ni abiro Nyanza, tabire weche maendeleo. Wadhi yao gini, wadhi chako gini, wadhi rango project makama. Ka in governor kaka Gladys Wanga, ineno ka wiye okrat. Owacho maler ni warwako ker kendo project mo wadhi gin magi. To project mane man wadhi e Ray Omolo e homecoming. That was not a project. Koro gigo wabeduru gi laini mogor mwang'eni ma to Owino dhi limo osiepene. To ma to biro ka e weche ma dongruok mag jopiny. Waketuru kamano. To kik wabed wende blackmail. Kapoki wabed blackmail. Ni mondo mi wayud maendeleo. Awinjo ko Owino temo kete ni wawinja ne gima chal so Owino bende wacho manyalo timore Waldova. Tok nyis ni gibeyo. Yesu nogur. Does that mean to ji mang'eny nogo koko ni gure wan wadwaro Baraba? Does that mean ni Yesu ne rach? Baraba ema pod rach nyaka sani. So kata kopo nosetimore Owino Waldova, orach.